Gokinyi kendo nyako Ramogi neno weche manyien mag Migago. Ka wadhi mbele ni jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga ogolo kony mar chiemo, mabede mag gedo kod ongede ne ji maromo 3,000 manodar e bunge ma Mau e kar chung od bura ma Narok North. Jasiasa ma Narok manolaro kom gavana gi otiko mar ODM e yiero mokalo Moitalel Ole Kenta manochiwo michgo e lo Raila Odinga wacho ni michgo gin mar konyo gandago to ok mag goyo siasa. Okwayo mondo piny owacho otim nonro mondo mi ng'e malong'o weche mag kiewo kapok odar gi e bungego kaluwore gi ywak jodak ma samoro wacho ni ok ne gikalo kiewo ka okang' makamano. Bende giwacho ni rocho chenro mag penj ma jopuonjre ma e gwengego winjo bed ne timo. Moko kuom ute go nowang' ka cham manie puothe bende nokethore e kinde mane daro gandago e gwenge ma Enabelbel, Enengatia, Ololpil kod Olokurot, kendo weyo ji maromo 3,000 ka onge kuonde daka. Mabati 500. Mimi pia nimewaletea unga bel na marafiki bel 200. Ndio hata kama hiyo chakula itawatosha siku 2 ama 3 ya watoto wasiumie. Hiyo tu ndio mimi nimefanya nini? Imenileta. Hii mambo ya kusema ati sababu sisi ati mimi nakuja kuingilia viongozi, nataka kusema mimi na viongozi wa Masai tuko pamoja kwa hii. Na hiyo umoja ambayo tuko naye ni ya kusema tunataka watu wetu wapewe haki. Mimi niko wale wa kusema wapewe haki.